kwa maana tunataka tupate nguvu mpya kusongesha mbele. Kata bedo ni nitiere chike magayo chenro mag fwambo kod keyo weche e pacho ka. Jofwambo weche koni midhiero pod nitiere mar temo rocho ratichgi gino mabende ng'uko moko kuom tije magitimo. Magine oyange Mombasa e nyasi mar hingo ratich jofwambo weche, kuma bende ne oyangore ni moko kuom jogo matemo rocho ratich jofwambo gin mago ma samoro jofwambo menyo kaluwore gi gik magitimo ma samoro ok dhi kare. Kata kamano ne giramo ni gibiro dhi nyime kod tayo chenro mekgi kaluwore gi chike mantiere, ka bende gikwayo piny owacho kod bedo migepe mopogore opogore mondo mi owuog oko mar siro jofwambo weche e seche ma irocho ratichgi. Kane jolendo wetewa ne timo reporting mar Gen Z, ng'eny gi nogo kendo nohinygi. Higa ni dwe mar 3 jolendo 2 nogo e gwenge mag Cherangei e kaunti ma Trans Nzoia. To mano ok nyis kido maber. Ka wan piny madwaro nyiso ratiro kata dwaro nyiso kido maber ne oganda mamoko, nikech bende wan gosiepe e gwenge maoko, ok onego bed ni wathiro chenro mag lendo kata chenro mag fwambo. Koro kawuono ko waingo odiochiengni, waparo ne jotelo, waparo ne josiasa, ji duto te ma ogeno e tich mawatiyo ni gimiyowa thuolo kaka katiba wacho kipenge mar 34 ni nyaka wabed gi thuolowa mar timo gigo mawatimo. Vile vile pia tukiangalia sasa hivi tunaona masuala mazima ya habari yame-evolve katika masuala ya kimitandao na kila. Kwa hivyo kuna sheria kama 4 ambazo tayari nyingine zishaanza kufanya kazi na nyingine zimepitishwa zinasubiria tu labda kutiwa sahihi. Zimeonekana kidogo kurudisha zile hatua za uhuru wa uandishi wa habari nyuma. Ndio maana nikasema tunapiga hatua 2 mbele lakini tunapiga hatua 5 nyuma. Wakati mwingine hujalipwa mshahara kama mwandishi wa habari, huna pale ambako utaenda kulala, huna hata nauli ya kwenda kazini. Sasa hizo ni zile internal issues. So unapata press freedom violations, both nimesema ni internal na external.